Machiegni Chenro mar Kuku Mar Wach wendo na kawuono ni en nyadendi Alice Wajewa Odek wacho ni en nyar Kisumo en nyaka neno modongo Kisumo kar kabila sechunga mondo miyo many kom nero mar Bedo MCA mar Nyalenda B molo chutho en jagoro en mokana manyongre constituency ma Kisumu Central partner mar ODM party chalnade gi chomo kor mane gin kar kanye gi akanye be giseng'eyo makosa manotimore kwan masane dhano ndiko ne chalnade kachiel to kod weche moko mathoth mulo Kisumu County kachiel kod Nyalenda B live chenro mari mar Kuku Mar Wach mheshimiwa ile nadi Adi maber. Ndalo mang'eny jumi chako nade? Chake maber. Kisumu dhi maber? Kisumu aneno ka dhi maber. Yes. Koyo bende aneno ka koro nyeyo chako chamo matin. Wachak gi wach maliet motimore sani eri. Jalup ker nyoro no chung e airport ma oko dhi pinje ma oko. Kwa weyo chike gi gimoro amora king'iye kisiasa. Ipani ma eri miye kwan gima kizunglo ni mileage kosok miye. Gima timre ng'eni piny nigi chike monego bed ni chike miluwo kidwa dhi kamoro. Ing'eno kinyal wuka kae kaka ansano kanyal wuko ni anadwa dhi Tanzania. To ok an gi kata klatas moyiena kaka passport ok adhi mocheka to ma idwa dhi Tanzania ni endi. Idwa dhi omango kuro to in gi gik monego bed ni imiyo sirikal mondo sirikal ong'i. Kaka passport, kaka visa, kapo ni pinje ma midware visa. Koro nyalo bet ni jalup ker nyalo bet ni maybe ok no onge kod that documents mane dwaro go iko. Eno wuka ni anadwa di. Mano miena wacho ni wawane bet mare mar chik mondi. To nikech chik mondi to ng'ato bolo bura no sebedo kodhi ganda Uganda moko nyabede mane tamore. Ka ng'at mang'iye ke siasa, owach no ket chik kata no lo chik. Bini no kamedo miye kwan kisiasa kosok miye kwan kisiasa. Bini ne obu the airport magi kwan toko dhi. Kon chela nyalo wacho ni gino nyalo mede mileage nikech nitiyo ng'ato ma ok ong'eyo gima ne timore. Koro nyalo kata mna ka jokorgi kocha cha ginyalo wacho ni wuodwa ni otami atama to ging'e gima omiyo otame. Mano onyalo yudo sympathy from joge. Sana jo dala gi kocha chande. Ma ok ong'e gima omiyo notame. To konchiel be wanyalo wacho ni jalup ker ok en ng'ama hivi ok en ng'at moro kaka Alice kama kata kaka in monego bed ni wuoka all of a sudden to dhi kamoro ka sirikal kia ma onego bed ni kanyo bende ka sirikal ok ong'eyo ni en wuoka ka sirikal do ng'eyo no dhi oko sirikal ok do chunge to nende ni nodwa wuoka gi no dhi adhiya oko ma sirikal ok ong'eyo kamano. Tera ipenjo moro sani eri ntiere wach niri mar Women League mosebedo kakelo koka ahinya Homa Bay County. Yani naloso gachielo kuom jotelo kuma ne bende ne ningi ntiere gini eri karo bende nyawadgi no decline interview marwa. Ang'o manitiere kombe gieki madhano nyaka yware negi mana matek? Leadership in ja ODM ing'eyo molowa? Ana ja ODM. Yes. Kendo an life member mar ODM. An official mar ODM kendo an executive. Life member cha nyiso ni in ODM nyaka chieng. Ane ODM nyaka chieng atho. Nyaka chieng ODM kethre koso nyaka chieng atho? Nyaka chieng atho. Okay. Koro ko kethre to bende mano gik moko ariyo kende manyalo miya we bedo ODM. Ni ODM okethre ODM onge or ni katho. Koro mano momiya wacho ni an life member. To gimoro ka gimoro nigi chike kaka chike kod weche kaka otimo gike. ODM bende nitie gi chike ne kod kako timo gike. ODM nitie kod supporters, nitie gi members, but ODM nitie gi officials. Kaka koro kom ma ineno ma koro ne wach ni wuok koma bini. Mano ne ni kom make officials make ODM. Nitie kaka yiero gi. Iyudo ni all over the country, Kenya mangima, ODM chako gi polling station. Mano kama tim mogik. Kor gweng. Kanyo yiere ang'o? Polling station kanyo yiero members. Onego bed ni yiero members 60. Yes. Onego bed ni yiero mine 20. Yes. Ichaki yiero yudhe bende 20 mane youth league. Yes. Basi ichaki yiero jomadongo moriwre mine gi chuo miluongo ni mainstream. Yes. Koro kia mainstream kanyo. Koro mano koro achne nanga polling station. Koro nanga polling station bedo gi ji 60 mangin jo ODM. Ma gin officials make ODM. Okay. Yeah. Ji 60 gin officials te. Gin officials.
iyudo ni wan gi chair lady kanyo, yes, ka women democrats wan gi chair lady gi secretary ne kod yes, gi treasurer ne, yes, lakini gin mine 20 modongi gin delegates. Okay, okay, all right. Members gin delegates. Basi kidhi youth league be kamano, wan gi chair ma youth, wan gi secretary ne, wan gi treasurer ne, wan gi organizing secretary. Kidhi mainstream be kamano. Koro ka giae ginene kaka nangano, koro gibiro malo kore ward. Yes. Koro gibiro giriwre. Kata ka ne podi wan gi polling station adek, kata gin 10, kata gin adi, to gibiro giriwre e ward. Maka gin polling stations 10 e ward, to koro gibiro bedo kanyo ji 10 times 60 mana 600. 600. E ward achiel bedo gi 600 delegates. Okay. Basi yudo ni jogo be ko biro male ward ka, gichak giyiero ji 20 mabedo officials. Yes. 20 go bende mine be tie women league ma yiero chair lead gi secretary kamano. Mano kore ward level. Ward level. Bedo gi ji kendo 60. Yes. Okay. Ma women 20 mano iluongo ni women league. Ma bedo gi chair lead ne, obedo gi treasurer, obedo kod secretary, obedo gi organizing secretary. Kichaki biro kendo kod ka youth league be kamano. Kod ka mainstream to koro ingeno oriwo mine kod chuo. Yes. Koro kia e ward ka, koro kwa dhi constituency. Yes. Kata wa yieradi. Kata cha bende constituency ji dhi 10. Yes. Kori kao, for example, ka wan gi constituency man gi wards mang'eny. Yes. Kori make sure ni ward ka ward. Ka ranyisi constituency achiel nigi ward, wach ni gin ward 4. Yes. Kori wa ikao kaka wan kaka central Kisumu central ka endi. Ikao joma ai ward ka ma dhi represent ward constituency. Moko dhi bedo delegates, to moko dhi bedo officials kochacha kaka oyiergi. Yudo ni ng'ato ai ward ka odhi kuchocho kaka treasurer, kaka na nyalenda bi adhi e constituency kaka treasurer. Yudo ni ng'ato kaloleni odhi e constituency kaka secretary. Kamano kamane kaka yiero. Koro e constituency yiero jadi. Constituency be yiero ji 20. Yes. Ma ward ka ward, okay. Ward obiro gi ji 20 ward mar market Milimani. Donge kosudo mbele e Kisumu Central to dhi kacha ande koro gimeno kendo ji 2 mawuok e constituency ma Kisumu Central gin ji 60. Yudhe 20, chuo 20 to gi gimene bende 20. Women league bende 20. Koro gin ji 60. Koro seche magidhi koro milaro Homa Bay nieri en mar county women league e county. Miyo motelo ne mine gi kite e county benefit mane magine ne godo madhano nyaka yware ne mana matek. Benefit ingeni gimiero kaka kasani an ja ODM aero ODM. Ingeni kane leadership mar ODM. Yes. Awinjo maber nikech atiyo ni party na ok kamano. Kore momiyo ilaro leadership adwaro na bed ka, adwaro na bed jakanyo mating, adwaro na bed gi duol ka endi, adwaro na bed jatend mine kata ochalna chala ka koro makoro walaro mar MCA ni. It's not oko en gima opogre kod mar MCA berbe nikech idhi bet office mo tiere pesa bro chuli tiere pesa bende nyalo control idhi bet assembly ni mheshimiwa. Yes. In gi mshahara maru ni bende gi mshahara. Maendi onge msara enana ni kori iwuok ni dwa tiyo ni party. Party ni mi ero. Yes. Era chai momiyo kori bedo official mar party tiyo ne kata chuli msara yie iyudo ka ng'ato ojito ogolo kata pesa ne kata kasani kata ka jidhirali kamoro okwen mtoke odhigo mano en ogolo rene otiyo ni party ne. Ok ni chuli gimoro. Baonge gimoro amora mabiro. Onge pesa moro amora. Tinyalo golo rine ma sani ni kelaro gimoro koda tiyie kana ne igo Wood John e kaw giniri. Kendo sani ka winjo kana ni rally nitie Homa Bay. Yes. Ta yie keto mtoka dwa ringo dhi Homa Bay nikech kochacha be jowa nitie. No onge chudo. Wadwani wariwore kendo wadwaro take chama. My goodness. Ikero ne gimoro party ka in won gimishuru to onge. Party okini mitego party. Onge kumona mara mugole pesa un kaka jokanyo kana moyiere women. Yes. Imiyo wanadi to yini munego be nitego party. Uni mugolo. Ya wani mwatego party tiyo ni party. Mheshimiwa ipanen picha mane mawuok nyaka lemo gi koma tindo yena luonge matno tindo gin gi koma samoro nyaka yoro moro bedie. Igene dhano en dhano. Nitie dhano jomoko madwaro ni mondo ong'e ni gino nego tim kama. Lakini ng'eni jomoko nitie ma yani joma hati. Odwaro ni odwano nyakwa. Oneno ni ng'ani okoromo gi kanyo, ani maromo gi kanyo. Ng'eni jomoko donge nitie joma chal kamano. Jomoko be nitie ma wacho ni akato karomo go
ka ng'ane monego bed ni bete nikech sheria moseket gieki onego bed ni waluwo sheria. Koro dhano en kamane kit dhano. Bende chieng' mabro neno lokruok e party mar ODM molocho to wago mbaka piny kare kama japiny tire ni eri mwachi ni gik moko kaka yoro yude maonge wanyalo lar rekodi mobedi koda gikwiko ni kare wawene mamo dhiyo kare wawene ng'ane mondo mi odhiyo. Party ma ODM bonge ywaruok kendo party ma ODM en kaka party moro mana kaka in be odi gi nyithindi donge odi gi nyithindi yudo nyathi moro ma ino dwano miye mang'eny moro dwano miye matin ni inti timri nade ok kamano. Koro party mar ODM onge ywaruok moro amora gikete ochan maber kako nego tim kendo wane party ma peaceful moloyo na party tete onge okang'eyo koda ita winjo kare ni party mar ODM en party manigi kwe, party ma ji oherore strong kendo party manigi demokrasia man malanya, party maber mogik kawacho gi dhogi kamano, party madhano no yware modhi nyaka media, party madhano sebedo kalare gik moko, party madhano lare hierarchy nyiso ni jogore nyagwingi kwa moroni pod en sawa gimoro amora ni kare. Astro kachielo koda kagi mine ang'o momiyo mine neno kagima un jo wasiku uwegi. Jasiasa ma mine osera ahinya en ng'at ma thoro ga dhi mabedi e kom to un samu chung to kudhi kendo mine ogochni na chielo kuom wachima giko mano kubet e kom. Hold that thought live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Nyinga en Haron Otieno. Alice Wajewa Odek live chenro mari mar Kuku Mar Wach ngisa ni Haron. ODM ler pamba makosa poko no mako ODM bende ok bro mako ODM. Mheshimiwa podi nyalo no weche geko anyalo nuoge gimo mi awacho kamano igeni kamoro kata mane odi ok di wach ni koro odi raj onge kama perfect ineno kaka wacho ni dhano en dhano. ODM ber to nyalo yudo ni ji ari adek moko e ODM ka endi ema nyalo timo marach kuri wacho ni ODM kaka mi wacho ni wach gorruok mancho ji ogore moroni chande ok inyalo wacho ni jo ODM ema nogore mano individual ng'ato gi ng'ato iwinjo iwacho cha ni ng'ane mno go ng'ane mno nego ng'ane to ok ni jo ODM masechige konge wach mar party mora gino timre kata mane udi kunde mwadaka ni kata mane party mineno go moko mi wacho go iko gin begi ko timre be party ereksa mipogo party gi dhano nikech gimoro ngisa ni party onge gimoro ni party party en dhano joma ni yege party yes party en dhano joma ni yege bende e party lakini yeka nitie joma beyo to nitie be joma richo. Mheshimiwa bende ng'ama miyo en jo wasika miyo kochopo weche mag telo wan kaka mine no anyaka chon gimoro miluongo ni nyiego ng'eno nyiego it is an element mantiere e rem ng'ama mama ineno yudo ni mama kata kotiyo tedo kamoro to okel nyamin gi ma odgi motede dichuo ma ingeti nyaka gibed go nyiego but a leadership ka onyalo bedo true to be ok onyal bedo true. Joma miyo sana yudo kaka wan ne wachung kane wang'e ni jo mine gin jo gin jo sik mine wetegi ok dine wachung nikech wan mine wan mwariwre moloyo any other ginene kind kiude kod joma chuo mine mariwore yudo ni mine wan ma waloso groups mine wan mwatimo table banking gine mane mwatimo gik moko mang'eny kata mane grassroots kata mane udika wan mwariwore gik ji koro ena kaka mine ng'eyo chuo gin joma crafty onyalo dwaro ni mondo kaw dhako moro ni moko kuom chuo yes onyalo dwaro ni ong'e ni min mama ni to strong kora dwaro mondo alwor toke mondo athugi neno koro kitambo mine bro ng'eyo ni ng'ane mathuowa to be osetimo ang'o ose benefit dichuo ose benefit kaka an sani an ok dang' awach ni asechung diriyo nyalenda ka madok chung ni koro en mar adek to kanyal wacho ni mine ok gona ga kura mine gona ga kura modi mane 2013 mine no gona kura nyaka piny no met ni kodi mam nyaka mono wuok nyaka udi gi nyithindo piny ne lich tena ni ngeni an nadhi go siasa ka ngeni an adwa wuoyo gi jo siasa kwa kura basta timang'owa
to adhi yombo clean to kara ok nang'e ni siasa is a dirty game. Iwinjo? Koro wang' ni ikori mar bedo dati. Ok an dati. Yes. Yani aseng'eyo loophole kuonde mane nitiere. Koro loophole go ema atemo dino matin. To ok nadhi bedo dati. Adhi ago aga kwan. Yes, dhi mbele mos. Ago aga kwan na maber kako onego bedi. Ing'e ni gimoro bende gima nyaka ing'e. Ok inyal dhi gimoro dichiel ni tiyude donge. Jasiasa moro winji sani manochung' to noyombi. Jasiasa moro winji sani manochung' to noweno yombo to kobetie kom. Owinjo kwach nitiere fuok moko misefwenyo monche nitiere. Gin fuok mane masani geto mar didino kidok manya piny kendo. Ok ing'e ni moko bende gasiri ga mabe ok nyalo wachi adharani kech pod onyalo tiyo godo kendo against you. Mheshimiwa sani ODM timo registration mare kaka party mare. Uchal nadi Nyalenda, uchal nadi constituency ma Kisumu Central. Ya registration dhi mbele kendo ji register. In fact kata mna nyithindo mancho timo form 4 mancho onge gi ID watemo giso gi mondo gi bed gi ID mondo gi register kaka voters kendo gidonje party. Mbele kacha nyoche chulo ga pesa moro matin mondo donje party mar registration. Lakini jakom wa Mwahero Raila Amolo Odinga nyocho waive. Koro sani en free. Nango. Koro register tu. Okine kaka ibeni party teko ne rumo koro kaka piny sani chal. Corona ni ncho chwadowa makata samoro yudo siling 100 no ngini tek ni jomoko kita 50 bobe mok do yudi. Iwinjo? Koro jakom no timo mana on that basis. No neno ni piny tek, corona ochando ji, business okethre, ji bende onge pesa. Koro wewe mondo judo donje party. Mok ni sani ODM ji okora kana ere chon nyalo sani ko kalich. Sani koro kalich. Sani nikech gimomiyo gini koro kalich. Yes. Nikech wasedwaro bedo jakom odhi koma malo cha. To ka waneno ka weche dhi maber gik moko yawre. Ji kendo ji mor marach. Kendo ji donje party ma kinena na ka ji donje. Onge ga party ma ji ohere Kenya kama ODM. Mheshimiwa King'io kwan mar Kisumu Central Constituency King'io tamalo mar kaka samuru sedhi mal sani in terms of joma donje party ginyalo bedo jedi. Ngata man gi ID. Yes. Ma chunye dwa go kura. Yes. Yes. Awacho ni ji ODM te. Atamala dimi pani sani koro useyudo. Para ni 95% ka. 5% Kini kura tok gigoga. Atamalo prochiko koda beach. Magi ko magi jogi kuma paro ni sano sedonje party mar ODM e Kisumu constituency. Be unyalo loko jokanyo gi eki mabedo kura. Wadwa loko gi te. Yes. Nikech gibomi wadwa loko gi. Wasegiso gi mondo gikawango gikaw gi registers voters. Might is going on. Sani endi kata kidwa loko kendo uncho wayudo ni kada nti parties moko mancho biro to kwalo jowa. Nyisi kel ID nende kitikia kata ni gi register. Mano gima ncho wasefwenyo. Lakini wasengiso gi ni sani koro gidoga mondo gidhiyo political parties registration gitim another transfer from party manuket gieno to ODM. Mama no bende dhi mbele. Mheshimiwa ipako party mar ODM ndi. Kendo ber ka ng'ato goyo oporo ne rwadhe. Kami bete nieri en kama no yiere ja ODM mano yobe yiero mano tim thuolo mokalo chien. Tende chal nade? Telo mama wacho sani okane ka tende otiyo maber. Okotini ja piny maber nikech Mheshimiwa olali. Mheshimiwa olali. Gik mano promise no dhetimo ni jo piny okane ka chope wang'e. To ja ODM podi. Wanyalo se ODM failure mare? Okonyal se ODM nikech ODM gima nyalo wacho ni Raila Amolo Odinga setimo malich. Ok kata ni ODM kende, ni Kenya mangima. Ineno wach devolution manye wacho makoro ji tete manyaka jok manyocho ngito sani no ka ji tinde wege gilerni. Raila mukele kata obed mna ja Turkana kata obed mna ja Kure. To kana Raila nokelo devolution each and every county pesa dhiye county kendo Raila ne dwani mondo pesa chop nyake mashinani. Wasebedo nyaka sani koro wanyaka gi village administrators piny kae. Tiyudo ni kata mna kaka Kisumu wakaendi. Ji blame Raila, ji blame Professor Nyong'o, which is not right. Gimomiyo pesa dhiye wards. Yes. Kaka sani iyudo ni wan gi grassroots projects. Ma pesa dhiye wards 20 million ward ka ward. Chon 2013-2015 10 million ward ka ward in terms of machacha ni waluonge ni ward development fund, but sani koro waluonge ni grassroots projects. Tiyudo ni pesa ni kusebiro
ok tim gimoro miluongo ni public participation e yo malong'o, mondo luong jopiny kamoro achiel, gibed kamoro achiel mondo giwach ni area ni, nikech wan gi units kaka wadwa ka wan gi units, wan gi Dunga, wan gi Nanga, wan gi Pandi. Ting'e ni gima jo Dunga dwaro pogre gi ma jo Panpili dwaro, gima jo Panpili dwaro pogre gi gima jo Kaputhe dwaro, donge. Koro koluong gi e units go. Yes. Koro jo Nanga wacho maggi, jo Dunga bende wacho gik ma gidwaro na timnegi. Tiyudo ni mano ok timre. Iyudo ni MCA obet piny, aken gibet ga kuri. Oluongo ji mokadhe ka bang' moro, to bet piny to wacho ni project ni kete uru 3 million. Project ni ket kama gima jo pinyo ako miyo kedega tena chiel kuom jo piny monego bed ni dhi luongi. Gimo miyo kanyal dhi nikech ka oluong public participation to samori yonge gi that information. Kaka this time round to nyuso gi blame wach corona. Ni corona koro dwani mondo jo chokre mang'eny. Ko yudo no luongo kata ji moko ma be okonge kata wach public participation. To nyiso gini yani odwa wuoyo on behalf of jopiny, but onego jopiny ma mondo wach gik ma gidwaro kendgi giwegi. Koro kiketo pesa go ego e projects ma gidwaro. Ntie loophole nikech ka gitimo kamano nene ni gidwaro mondo gikwal pesa go. Kopogore kod public participation kanye kendo miyuak ne jatendi ni ok otiyo makare. Projects onge, kineno kutamna korka yudhe, ineno ka gik matimore sani gieki, yudhe are neglected, ineno. Emo mineno ka yudhe, they are being used. Onge engage, kuro jasiasa nyalo tiyo kode, mondo dhiyo gigore gi wadgi manyang'eyi, kaka ansani kura chako gora kodi, to gimwala robunge, simply because they engage, ondanga yude gimoro matin token moro, ineno. To ka youth obedo empowered, to onge youth mang ni dhi nidwa dhi gore gi ng'ato because of jasiasa. To mane momiyo josiasa moko anto ka jasiasa ana macho nenda jauti kinana jatelo, ineno. Josiasa gitiyo gi yudhe wa marach, ineno. Yudhe are desperate, yudhe onge tije, yudhe onge ohala, yudhe bende makita motieko school kaka kuma gidhie onge. To tije nitie, ok danga wachi, ka one leaders man gi vision inyalo create jobs for youths, nikech in inyalo advise gi, you are like a mentor, inyalo mentor gi, ineno. Nikech youth kama youth and desperate, okia no tim nango, onge ni en kose dhi school, after that odwa tich, ango dhi dwa tich kani kokitelo ne kokimako bade. Iyudo kom kawuono ibet ango midhi timo pogore Andot live Chenro Kuku Mar Wach nyadendi Alice Wajewa Odek live e Kuku Mar Wach. Ago manyalo timo pogore wacho ni oseo jatende kata kamano ODM to pako kendo wacho ni party ero maler pamba pok no bedo gi makosa nyaka chieng. Dakika 2 director mar Zero misani modong rotieki. Ibete kom kawuono midwaro niri. Ango midhi timo pogore? Gima dhi timo pogore, adhi bedo jatich ma jopiny, adhi bedo ja ote, adhi duol kuom jopiny mondo jopiny ong'isa to ang'o manyalo timo negi. Mar ariyo adwa an gima lit na kabisa nikech an kaka nyako monyuol Nyalenda ka, modongo Nyalenda ka, mokende Nyalenda ka, masani kendo an miyo Nyalenda ka kendo an dayo Nyalenda ka. Ang'eyo exactly what is happening. Ka ng'ato nomako bada mugola Nyalenda mumiyo abet kama kura bete makuru sani anyalo wuoyo ni yudhe ma Nyalenda, obed mama mnyiri, obed machuo, onge konyruok at all. Mine bende nigi shida nikech kipuonjo nyathi nyaka form 4 samuri tiro nyaka nyathi nyaka university oduogo bet kodi e dot ka. Mine be are not empowered. Adwa na empower mine, adwa na empower yudhe. Basta koro joma chuo to dhi winjo mna maber nikech nitiere ok ni waonge devolution okelo nyaka pesa monego bed ni ipewa go yudhe, pesa ni monego bed ni empower go mine, gik monego bed to kwadwog irgi mondo wawach ni mama niya ang'o manyalo timo ni. Kori boduogo penjo jopiny tibo tiyo kodgi maber kech gine ma gidhi ora. In gadier ni onge kuma ng'ato nyalo ywaknie, onge kama ng'ato nyalo ywakna nikech an at my age onge gima pok aneno. Debe kamari kigoyo do nyaka ywagi kamera entir wach mari week. Koro akaw thuolo ni magoiro kama na inya sana ni TV mantie sani niendi kuom mia chance niendi. Nyasaye bagoniro kamano kuom mia thuolo ni. To jo Nyalenda agoni wero kamano kuom chung musebedo kuchung koda. Sani kora 10 years kan jasiasa. To an jasiasa mama to ingeni mine nigi yore mang'eny dikora se give up kande bed njogo jael to koera to era ma jo Nyalenda era go mamiyo an benda ero gi usetemo ne ocho utemo
mokuongo gi Mheshimiwa Were nuno kando leto down bugole oko nyucha kutemo bulale awinjo ka nitie ywak mang'eny kendo aneno ka fuok bende nitie mang'eny kora kwayo ni wang'ni abende utema ena katemo do asti bende gibi goli ko kitiyo maber ka katiyo nu maber tu gola to katiyo nu maber kendo chako duoka kendo tang'eni Nyasaye dhi chung koda nikech ang'eyo aseng'eyo gima udwaro kendo aseng'eyo shida mantiere Nyalenda. Aseng'eyo gima udwaro kendo aseng'eyo tabu manitiere Nyalenda. Mago kweche na mago chiemo kod nyadendi Alice Wajeha Odek live e Kuku Mar Wach. Lojo ome chenro Bedo kare in janeno mar Lolwe TV kachiel koda kaka sina producer mara Zeru Babel erokamana hinya kuom keto Lolwe TV. Nyinga en Haron Otieno.